LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Toto, mwende mcheze na pale, sawa? Omin. Chonadi. Anti udma inade. Ai ba. Anti. Iti yo kadi chuma ni nyithindo chiko. Kodruoth. Baba, wawachni. Nyathi achiel. Lakini chiemo. Chiemo mnaka nyithindo chiko. Ikonyori, ija yudo ngo chiemo. Koro, antie. Agi. So, ongi, apa kita gimana? Kata-kata. Winja uru. Adwa nu winja. Ila ngado man ka. Adwa nu winja. Winja male. King bila kin dong non. Abila kin ni non. King yedi wadong kotwe. Wapo mana di lupo kaningo chwako. Winja. Boni chulo gima boni dwaro. Ogimoro moro gi tijwa kata gima nyundo dwaro. Manta dear. Wachiew ka chieng' pok otuch. Watiyo tieno tulo. Ba. Ai bang'e Ba. Toka boni odagi. We will ni yedhi gi tema gi mage. Tenemo control nengo rech komora mora. Kamora mora. Kare king wachung' gi duol achiel motegno mondo wane ane ni boni to dhi yudo jolupo moko kanyo. Kinyonge dina. Kinyonge. Uwinja maler. Nyaka wachung' kanyakla motegno. Nikech wadok ot gi lwetwa nono. Yeri kinyonge dhi. Agi. Kinyonge dina. Kinyonge dina. Prince osewacho agi. Kinyonge dina. Okwadhi. Nyaka wachung' motegno. Chiro bro loso wachno kaka pile. Prince wiye tek. En anyuola. Ang'e ni nya wuoyo kode. Ng'at mosomo nyaka e university. Mong'eyo gimoro amora te. Ok inyalo losogo. Nyasaye bro ya uyo. Adhi lewo kuma dhiye. Nyaduse. Imeda chai kama tin. Yaure mama. Mama yaure. Oyaure ahinya, uchiew nadi? Wachiew maber. Nyaduse, kara nyithindo gi pok ochiew? Odni kirito ni mondo ji omadh chai kanyakla ka. To kech nyalo negi. Gedhi nyime mama. We wach, iloso maber. Kendo ing'e ni diabetes
onego chieme wang' sa. To laktar be nowacho ni samiketo chiemo ok iket mang'eny, iketo mana matin. Diabetes manadi? Ha? Nyamalo? Manyiso ni in koro idwa chako pimo na chiemo e odni. Idwa pimo na chiemo e od wuoda? Mama, lony manade? Okay, an koro wuok adhi. Nitie tijena moko ma iko mbele kucha. Inibed mana godo chieng' mokwe. Apenji wuon Clinton. Jolupo gi teri speedy machalo nadi? Nyathina, manyiso ni in ok inyal kata mana madho chai moket ni ewi mesa machalo kama. Ni dhi e dho wath gokinyi sani. Mama wach ni en Prince, ok jolupo te. Ata penji. Prince donge nanyuola? Ang'o malit ma Prince nyalo timo? Mane pok otim ga. Anyuola, balo ganyuola. Ok en anyuola, en balo. To balo en juogi. Nyamalo. An? Parne Clinton no dhi orangane makane kacha e wach injili. Ay, abro paro no. Sebudha ahinya. Ay. Aya mama, in dhi nyime. Sawa. Chop maber nyathina, ibed godiechieng' maber. Aya. Nyamara. Una wino? Oyawre. Oyawre ahinya, ichiew? Achiew. Aneno kisebiro. Asebiro man. Arwaki jaoda. Erokamano. Ay. Ina yaw. Isemiye kata nyuka? Ema kweyo neni. Mama na. Mina. Mama na. Baba, idumre. Baba biro dumre nyaka nyari winy maber. Nanyo chakre kiny. Yawuoyi oseikore. Dhi nyime gi manyo tulo. Lakini kik wiyi wil ni Awino mineno ni onego bed ni dhi e nonro mar thieth. Ang'eyo, wiya pok owil. Kare, osedeko gi juma achiel. Okech. An? Kawuono kidhi skul? Baba, kawuono japuonj nowacho ni ji odhi gi gweno, to mama ne onge pesa. Kara kiny bodhigo. Kamano baba. Pero make. Make maber. Yauna Wino, itimori nade? Inge naheri gachiega. Inge ni nyithindo nyalo kata neni. We akadh. Atiyo matek. Poni tugo gi pachwa. Budi kode. Winjo, kideo. To, koriembi e tich? Konyal, kata inong'eyo. Konyal. Inge ni gima ero kuomi ahinya ahinya. Eno tada nino. Adier. Kare kwa kakata. Yauna Wino. Kare kwa kakata. Tari nyithindo nenwa yawa. Kwa kane. Where you go? Nyithindo bo nenowa. Yathini. Bolo. Yes, Dad. Dinade. Adi maber. Tinyo cham. Prince Edward gi.
Jolupo moko go to winja. Moko mage ma kan Kuom adieri, ok ang'eyo gima jogo neno kuom ng'atno. Kipenja adier jatelo, akia. adoni chikiti. Sawa. Bang'e tieno inyise mondo bi ofis. Okay. Mapiyo. Sawa. Erokamano. Ne nyako tieke nyuka ne pian gi tije mang'eny madwa timo. Awino, abro padi. Tiek nyuka ne piyo mondo imadh yath. Yawa. Ter nyathino mos, bro miyo nyuka deye. Merab, ok awinji kata kibiro. Be idhi e chiro kawuono? Wada dang' ing'e tije mantiere go kawuono. Dineno na mana lit. Athagora gi tija lupo. Hap gi ber jomoyudo chuo marango gi. Yawa, mano pachi. Ing'eyo kaka disandori kade Prince onge bathi. Prince en ng'at matiyo matek kendo nigi paro maliw. To pok ang'ur. Dwok ni Nyasaye erokamano nyamera. Tapenji nyamera. Penjawa. Inti bro ito karang'o? Mara bro mako dhogu. Ng'ama dhi nyuoma bro bedo gi pesa mang'eny. Bro neno ritwa. But kik ibed gadier ahinya. Ayudo gimidwaro owada. Owada alemoni mondo iyude ng'ama ber nyamera. Kanyo. Ne Awino, tiek nyuka ni piyo. Awino, ng'am dhogi nyako. Kangie gi wechego. Ritane matin. Agochuni bang'e. Prince. Wadwa hie ma ot. Machiegni. Karibu. Okona ni dwa nena. Yud kom mondi. Bedi. Ing'eyo ni in kod an wanowete. Anyuola. Chalre. Rembwa chalre. Were wane gin owete. To kata kamano tieno ng'anyo ne anyuola. Iparo na anyuola wabro wachang'o? Bondo. Chieng' wacho adieri ok en chieng' dhaw. Ginyalo mana wacho ni ng'ato kotiyo to winjore ochule gi kaka notiyo. Kare wadhi amanya ne gimoro matin, lakini ng'anyono to ng'adoko. Gimoro matin. Jogo kudwa gimoro matin. Kara gidwaro ang'o? Wacha ni aichiko ita. Jogo dwaro ng'eyo to be ka gitiyo gibo yudo chiemo. Be nyithindgi dhi yudo chiemo. Iwinja. To be nengo rech dhi lokore. Nikech ni wuok ot ka chunyi ok ber. Ineno ofisni. Chironi. Ini paro ni an jamoko. Chironi dwaro suru. License. Jotend county bendo keto kech mbele. Wachulo nengo mag wuoth to gi nengo mag gigo wasewinjo, gigo wang'eyo. Wasewinjo gigo bondo ae gigo wang'eyo. Ramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in.
wan kod jolendo manigi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN, Luo Trending Nation. Ring'eyo no koyot. Oyot. Inie miketo bei. Inie mi yiero nyinyo. Inie mi iyiero ka ng'at manotiyo dhi chiemo kata dhi nindo kech. Ubondo in. Ngima ok yot. To biashara bende tek sani kabisa. Chiwo nengo maber. Ok wadwa gimoro matin. Mana nengo maber. Prince, tiji tek kabisa. Modh pi. Thier tego pachi ji. Onge wach. Karawe mondo atem matin. Ago kwan. Mondo nek babro timo bang'e. Ng'anyo chakre kiny. Wan gi thuolo nyaka kogwen. Onge wichruok. Mano chik. Gite. Ikaki loso. Onge mindni. Bondo. Mana winjruok. Kori neno, magi mineno gi wang'. Lobni kaki neno odhi nyaka apaya kocha. Lo mumiyo kabisa. Wuon go kumoy marach ne Nyasaye omo. To nyathi be noonge go. Koro ng'ama cham mwandu onge. To kumoy maber nyaminwa mana Amerika cha. Nyose orona pesa to bengi ma pod okwamo. Apa ning'e ano ka gine ga ka jame bade ume nadwa ni hola pesa. Pesa no bangiri listen mana ni tami. Ikibedi gi wasiwasi kanyo kata matin. Jaro, iwacho ni nyaminu mar Amerika? Achiel ma istajo higa ka higa ni. To pok no nenre? Wang' to nyako bi wang' ni wan gi Christmas mapek. Udhi bire dhi nene. Pesa di? Kar pesa kanyo. Dhi nene. And that's when he said, but I'm the man of the house. And I said, baby, but this house is rented. Sit down. Yeah, so? Hawi. 1 second, Mom, where take? Adwa nyisi gimo kapok awuok. 1 second, Mom. Hawi. Enang'o, Mom? Ne, iseneno wadu kawuono? Clinton, no kanene. Ka okene room ne onindo takia. Enang'o? Adwoga ni mondo... Weri go abro nyise ana wuon. Tadwa nyisi ni... Mom, atimo gimoro. Okonyal rito. Adhi e romb kanisa. Ka Pastor Silas. Tanya leo. Kora adwa ni make sure ni wuon oyudo chiemo e wang' sa. Okay, awinjo. Sawa, Mom. To magi ang'o mirwako kawuono? Ok idhi e school? Mom, awinji. Sawa. Food, Dad, and I don't have classes on Monday. Okay. Anyway, guys, sorry about that.
Clinton. Clinton. Oimore. Wuonwa wacho ni dhi rang ne masin mano. Wuoi. Lokri ng'iya. Podo kane wang'i maber. Odni ok ber kodi. Nyuandruok ni te. Mani bro miyo kata pachi be onyuandre. Awinji ma. Nyathina, alemoni pile. Mondi tieki e skuli graduate iyudie tich moro yaw. Erokamano ma. Kwandi nyime. Momak te, juma ni romo kilo 320. Mabeyo mitero oko kilo 200. Modong to auso ka. Chudo mowuok kako Sara. Wuoth. Wewagi. Nyinyo tin dweni ahinya. Nyinyo tin? Tin ahinya. Manyiso ni onge tungni. Nyiso ni onge? Tungni. Wuoyo rume? Chope rumbe. Awinjo. Adiera. Aparo ni nyapacha. Ong'eyo mana lo moloyo go kwan kende. Adoneno kaka ibet gi jotich. To ng'ata ma owinjo moluwo weche Prince yedhigi biro nime nam. To seragi biro dong nono. To nedegi biro tow te. Nyithindgi bende biro wuoro gima omiyo jonyuolgi noyiero dhi e ng'anyo kuom kata kar dhi manyo chiemo. Kiwuka. Seche deko kora nyalo dhi. Nitie ng'at ma dhi romogo. Wada kata minanani. Onego bed nadhi omo pi. To nyathina bende tuo onego atero osuptal. Taonge pesa. Ionge gi pesa moro amora? Kata siling achiel. Dhi ng'is jaodi okaw gowi kuom Boniface. Dong' awinjo ni uno wete. Kata gima chala mano dong'. Mano wabiro neni. Ber an kora dhi. Onge wachi mosna jok midhiro mogodo go. We miya nyiero. Oriti. Onge wach oriti mama. Aya. Bana dinine wang'e. Kana dhi ire, kana wuoyo kode. Kako ni ji dwaro luor, ok gimoro matin. Okia kata nong'i kune. Obedi ofise gi wiye maduong' oparo ni wan gigene. Oparo ni wanyalo kulore ne nikech koro miwa adang' moko. Wan gigene. Ng'enywa. Ok bang' ma. Waseketo kiewo. Kiewo to yot keto. Kaka pile. Yie golo gimoro matin. Nanyise ni wadwaro luor. To? Nonyisa ni oneno biro loso. Amiye nyaka kogwen. Prince. Nusu mkate. Ber maloyo mkate te. Nyathini dwaro pesa osuptal. Nyathina dwaro pesa somo. Ok wanyal chamo luor. Ka ji duto paro kaka iparo ni ok wanyal kelo lokruok. Adier? Inosiepna. Baba konya kedo wakel lokruok kidho wath ka.
Omin, wan osiepe. Kik ibed gi kibaji. Nyathina dom sani koro duong'. Obiro wuotho karang'o? Awino nyathina biro wuotho ka Nyasaye oyie. Awino, ling'a nyathina yawa, wachiegni tieko. Mama, Awino. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.